Dire penjo moko mantiere ka dwaro duoke piyo piyo mondo donja ne weche mag siasa kae ndie. Ma obungu wich. Mano president mar bunge la wananchi wacho ni jatelo ngiswa ne chal mar county bursaries mag nyithindo mane gidwaro. Counties moko osechiwo to Kisumu podi. Onge county mosechiwo. To kanti mosechiwo en nikech nyoge kwayo kaka nyo wasekwayo bende control our budget mondo miwa thuolo no mondo machul koro nyo waseyudo 67 million. To wadhi chako gi joma governor chulo negi imongo ni scholarships, county scholarships. Ngire chulo scholarship na nyithindo 10 muok kuom ward ka ward mochando. Bright and needy. Tichulo negi full fees. Koro kanyo manyo wachake. Bedo ni nyokwa chudo nyoka en tabu mar county governments. Nyo en tabu mar control of budget. Manyo dagi wacho to kod national treasury manyo wacho ni king'iyo pend chik schedule 4 counties oyienegi mana spend pesa e early childhood education and vocational training. To koro nyo wakao bende pesa mondo mwakony godo, it happens all over. Nyithindo ma samoro ochando to dwa mondo timango dwa mondo miyosom wacho ni as a social service. To social services ngeni are devolved. Yani ke chingeni ngamo chan. Jolo wacho ni okay, chonto nego wacho dhier maka wadok mone nindo. To wato koro nyo wacho dhier maka wadok kati mango wanyaka mone nindo nikech investing in nyithindo ma riek go to chando go mana igero base mar county ma Kisumu kata mar Kenya e ndalo mabiro. Ok nyal ba gawe.